Machiegni kendo nyakoromogi kuom thuolo malach nam lolwe osebedo ka kedo gi medruok mag anyuonge. Anyuonge mosebedo ka kelo midekre ne le modak e nam kaachiel gi jolupo gi sani koro iloko mwandu. Ka jafwambo marwa Sharon Ong'aw lero, min ojode osebedo ka loso cards gi tie anyuonge. Okang' ma koriw lwedo igeno ni biro tieko anyuonge go kendo kedo gi ler mar aluora e nam lolwe. Okinyi mang'ich, nam okwe. Rech gi le mag nam geno mar bedo gi odiochieng' manyangafu. Kata kamano, wi pi opong' kendo dinore. Anyuongi odino nam, kendo kar dak thung'o ngima le modak e bwo pi. Ok en mana midhiero ne le kende, kata jolupo bende kale matek, ni mar nam odinore, kendo onge kaka gitim tije magi mapile ka pile. Kata kamano, nyar luo mong'ere kaka min ojode, loko midhiero gi kaka mwandu. Min ojode tiyo gi anyuongi e loso cards. Ne waparo ni Hyacinth no kikete gi papers moko minywase maber, ikete mishoke for 2 days. Michaki kete miswage maber, kikete to golo sit maber makelo income. Ne wayudo ka foreigners kobiro to here sana mohingo koro kata embossed board ohingo kata manila paper. Koro nomiyo wa moral mar mondo mi wati kode. Olero kako tiyo gi anyuongi. Tijno makoro nenore kamano ma bende biro loko pacho ganda. Watiyo gi tiende to nitiere jok maloso gik moko kaka lampshades, loso gik moko mopogore kaka costas, gin gitiyo gi leaves ge. Koro wan marwani tiende ne mwatiyo go nikech roots ge go eko kikete boninda ariyo, king'ade matindo tindo to onyuore, obedo monyuore. Koro kikete gi gaseti, kikete gi papers ma ji osetiyo go ma ji wito gi kamoro achiel, to odhi omako karatas cha to wuok maber. Hyacinth ne makete obedo motegno. Mondo olos cards, min ojode lero chenro magiluwo okang' kokang'. Mokwongo en wuok gi dhi e dho nam kama Hyacinth no nitie gi besen mari maduong'. Koro iywaye tigole tiende cha imichodo tiluoko maber kikete besen. Mano kisebedo gi used papers, bende mise shocked maber ma osenindo kata riyo i pi. Tikao tiend Hyacinth go mang'eny, ing'ado matindo tindo kabisa gi makas. Tikao inywando gi kamoro achiel gi used papers go eko, kasti swago maber mabed mayom kabisa. Koro ki apply gi e bao. Ok en tich mang'eny ahinya, nwang'o kok en tich mang'eny ahinya, en tich makelo income. Koro kise apply etimo kata for 2 days. Tikete itipo, kikete chieng', kikete direct to sun, ikete kamoro kar tipo kama kimule, kidhi migole for 2 days kata 3 days tido ka shit no indo wuok. Bang' ka giseloso anyuongi go obedo tas, ere kaka iloko gi gibedo cards? Card midwa loso ni, idwa lose maduong' koso idwa lose matin. Koro ibiro tiyo kod measurements mantiere paper cutter no. Ka en 14 by 10, koso inyalo kawo 15 by 11, luwore gi kaka iniwuon idwa keto card no mondo bed maromo. Kod envelopes bende mwanyiewe duka, luwore gi envelope en size mane, en size 16, en size 13. Koro ibiro ng'ado Hyacinth ni kudepend gi envelope ma in go. Ok ibi ng'ade ang'ada nikech king'ade maduong' seche moko envelope tin. Koro watiyo gi paper cutter mondo miwa sizes mag cards mwadwa loso. Kise ng'ade koro ibiro timo production. Koro ibiro ng'iyo ni card ni idwa lose gi chuma, idwa lose gi nanga, koso dwa bedo mobedo painted. Koro iniwuon mibiro neno card type midwa makata seche moko customer dwaro, koso midwa kete stock ni idwa keto type mane. Omedo ni tiyo gi anyuongi osekelo medruok e yuto mare. Yuto lokore, nikech gimomiyo yuto olokore, gima wan go ma inyalo dhi asara ahinya kaka ni watiyo kata gi pesa kwa dhi e duka kwa dhi nyiewo macha onge. Koro ing'en ka pod still ni inyalo uso macha chande kata one card at 100, mae be pod inyalo uso one card at 100, tinwang'o kibet piny ming'iyo pesa mitiyo kode one card, tin moloyo diere mane wanyiewo everything. Mana kaka tich moro amora, tijni bende nitiere gi achiedh nade. Seche moko iyudo ng'ato nyisi ni ok odwa plain color, onyisi no dwaro kata mna Hyacinth no in blue color. Koro chuno ni nyaka idhi nyiew dai mondo iket ne color ma odwaro no indo. Seche moko idhi nyiew dai no miyudo ka seche moko beche ni malo. Samwa dhi e pi kacha chande, challenges magwa en ni nyaka wang'i, ok inyal dhi kanyo gi tiendi nono. Nikech tiend pi kanyo ting'o gik mang'eny, nyaka ibed kiyikri in kod gik minyalo rwako kidonjo e pi kanyo. Dwarore ni nyaka ibed kod gloves minyalo rwako e lweti, nyaka ibed kod gumboots minyalo rwako e tiendi, mondo eka ibed safe e pi kanyo.
ibedo kata gi yien moro mabor minyalo bedo kineno ka gin mabor nikech ok ing'eyo ni seche moko deepness mar pigno rom nade. Pi nitiere kaka wan ka mwakawo lunga wantiere kanyo gi le kaka rau nitie, wan kod nyang' nitiere kanyo, thuonde to koro ng'eny. Kuom kinde, yugi mar anyuongi osekelo pek e rito alwora nikech pi mochido mobirogo e dho wath. Ma bende osekelo pek ne jogo modak kata tiyo e dho wath ni mar odum. Mino jode denore kaka jalno maber alwora kaluwore gi tich mosebedo kotimo. Koro sa migolo tiende no king'ade migole to ing'e maber ni abuoro no en mare orumo, ok onyal chako kendo ochak moloth kendo mowuogi. Mae gima kata rech kuma gintiere mang'eny, jolupo wacho ni rech onge. Koro seche mowadil kodgi mondo mi wagolgi, walos kodgi sheets gi eki mondo mi wayud kata orders mang'eny. Kwayudo orders mang'eny, wabedo group maduong', to group maduong' ni kwachomo kata nwachomo e dho wath moro kata kaka Dunga, group maduong' ni wadwa loso hyacinth in 1 month. Kwagolo abuoro cha, to nyaka wang'ed kanyo nyaka bed kod lokruok, pigno kanyo nyaka dong fresh. Thuru gimwa loso ni. Magi gin riekni mopogore opogore ma jopiny osebedo ka tiyo godo mar reso nam lolwe. Kopogore gi loso cards, bende yande ne watang'oni kaka anyuongi iloso godo maka. Geno en ni e kinde thuolo mabiro, anyuongi gi ibiro tiek chutho mar kelo resruok ne le modak e nam kaachiel gi jolupo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano nya Sharon Ong'ao, en lony ma jaber ma debe ni gin riekni minyalo sir mondo mi olos kembe go kalore en gima koro reso alwora e yo makare, pa ne gitiyo nyaka gi hotel